ndege cha nigi technician makna nyebe na ndege no piyo to samo mor to technician bedo piny winje kako mor bo satisfy mano technician monego be ni bede ndege no kinde ma kono wuok kumora achiel kodhi kuma chielo ilebo manyogo loso betie nyako bed gi technician nyako bed gi daktari akian parachute nyen kanye iwinjo koro magi gin gik ma onego bed part of the package. I believe no kuonde manyore ingego duto sama nye ndege cha mor piny technician nyene kanyo. Koro ka technician nye onge to mani luongo ni error. Mwanyalo wacho nen elapse mar jolweny. Number 2, ang'isi ing'e ni gini dhi gi historia. And ing'eyo seche moko berga urku somo jomoso tiyo office. Kata na won piny mar President Moi emane dhi ndara kadi kuondego. One, en gani Adam Glad government nyocho adopt gima nawacho ni gin bwana jogi konyal goya watemuru mondo warwak jogi obed jo Kenya wager schools wami gi infrastructure ging'e ni gin ga part of the Kenya giwe bedo joma igi owang'. But gima nyalo betie ni kada kogola mosonindo General Nyodhi to yamikani onge ti mabet ga piny buwe ni General koro dhika to monitoring system nyen nango ere gima manifest wacho to kanyo kalo bo gik Eldoret kanye manye olalie makoro kinyali winje to kwandege nyalo lal mok nyali winje then it is not recommended ndege no dum beyond that part iwinja onego beno kanyo to koro loro big ndara nikech exercise motimo men ng'ama duong' makopo no fall no okomata no fall yo mane ko fall en gi buok ma piny buok kendo keto disorganization kata i organization ma jolweny sani ibo no ankasa ni jo mang'eny makuotha iwinja sani story moro nyalo kta wuok mane machon ma bende okinyal ng'eno nego bi koro gima na akwayo ma onego ben piny mangima sotimo kata jolweny spokesperson nitie investigation gimwaluongo ni preliminary report. Preliminary report golo ga kama report bro gikie. Koro nikech ma is not an exercise ing'e nunu nene ne wodluo nindo General Makenyo nindo but you are not thinking about ng'ama dwago wakiny ento neno wanang'o temo miwinjo ka ng'isi ni kata ndege no nitie joma nolose manyaka come back here to kagiso establish fault nyalo konyo gi mondo gidhi improve gidhi med garo iye mondo kantiere ng'ikruok ma good conditions good condition nyalo bedo ndalo mane gilose conditions mosobeti kalore climate change and water view koro knyal koro mano gibiro biro somo but gisani to there is need ni General manyon nindo uniga piny Kenya for confidence mar piny with piny mangima onego giwachi ni jaduong' wayodo guma as a preliminary report. Then kora kwa nyadugo piny wang'eyo ni dibed ni nitie ng'ikruok personnel mwandiko ing'e diere manondiko golani ne onge bi ng'e ng'ano ne onge bu baba ni en ng'ane ne onge bu wadu ne onge kes ma pesa manendo mi ng'ata soya to nyalo bedo tani part of our problem omiyo gigi timore gin yo mwandiko ji Kenya kae magi in found position monego create what to the future iwinja Joyce mane uwinjo ka ng'isi ni magi gik monego bene gero what to the future mondo wang'e